Machiegni kendo e kinde ma piny ngima hingo ndalo 16 mar kedo gi lwenje ma kit chuech, moko kuom jotelo mamine e kaunti ma Siaya okwayo od bura ma kaunti no mondo oket okenge mag rito mond liete ma hinyo yudo midhiero kaluwore kod lwenje ma kamagi. Jotelo go bende nokwayo jopiny mondo onywak ne kedo kod lwenje mag kit chuech. Flora Atieno miyowa mathoth. Lwenje mag kit chuech osebedo midhiero e thurka ka nonro lero ni 40% mar wakeini nitie okang' mokwongo mar kalo e midhiero no. Kaunti ma Siaya ne oriwore gi piny mangima dhialo odiochieng' kedo gi lwenje mag kit chuech, kama moko kuom jo od bura ma kaunti no noyuoro nyasi no. Mane en jatend migawo mochung' ne weche chuech kod tudruok mar oganda Rosnel Odondi, ma bende ne oyuoro nyasi no, owacho ni migawo no nitie thuolo mar neno ni od bura oketo okenge mar rito mond liete. Bende ne okwayo doho ma Siaya konyo siro weche mond liete ahinya to weche lo ma osebedo ka kelo tungni. Yes, when a foundation brought to us the Widows Charter that we need to look at, there are also concerns from the women caucus of the legislative arm in Siaya. All these people need to sit together and have one document that will touch on the widows of Siaya. One document that will talk of what happens in Siaya and how we can protect the widow in Siaya. Now, why do I bring in the judiciary in Siaya? Because we have two justices in Siaya who deal with widows in Siaya. MCA ma Southeast Alego Scholastica Mado bende owacho ni wakeini ma olap gi ndong' ne weche siasa osebedo ka yudo akwede ma wuok kuom jowetegi machuo, gino ma bende oseduoko piny kwan mar wakeini ma ochung' e kombe mag siasa. The next assembly, the fourth assembly, that will see more women coming forth. Yes. One of the reasons that the number of women is low, elected women is low, is again related to all these issues we're talking about today, gender-based violence and the cultural biases. All those biases are actually violence against women. The space is not broad or expanded to allow women to come in easily. It's a very difficult fight. Any woman who has vied for a political position will say leave. And because of that, many of us are shy to get into politics. Kata kamano, MCA Mogwel Ros Rabinya ne okawo thuolo mar kwedo nek mar japuonjre ma miyo ma Siaya Institute kendo jiwo nyithindo manyiri bedo gi horuok e weche keny. Bende ne okwayo nyithindo manyiri winjo puonj mag jonyuolgi. Nitie nyithindo, nyathi ma nyako nyonik kae, rabango piny kae. Nyathini is a student, nichako tieko penj. Ne ginosiep wuoyi ma bende was a student at Siaya Institute. To jogi nopango ot onyoro gotieno gidonje odgi. Saboro nyako ni nyobe do puchat. Are you seeing the way it is very painful? So me girls, let us take care. Let us be patient. Ingeni puonj ma janyuoli puonji gano. Omiga gimoro manitigo kamoro. Let us not be in a hurry. In as much as we need help, we also need to be helped. We all also to do our part the way it should be done. Mine wachungu watu matek. Okiriti gimoro kelni thought. This is where shida bire ka emam chitabu ae. Piny mangima yango ndalo 16 mar kedo gi lwenje mag kit chuech mane ochakore nyoro tarik 25 nyaka tarik 10 mar dwe mar 12 ma higani. It is the right of a child to live with. Flora Atieno, Ramogi TV.